Yaore kamano mar mantie janeno mar Lolwe TV machiegni tarik en 20 dwe mar 7 2022 dong mana ndalo 19 kende to ji dhi e yiero maduong' ma tarik 9 dwe mar 8. Nyinga Jesse Mondi kendo magi nono mago boke madami kae ite boke mar The Daily Nation wacho bende koro mipeka en clash of visions and principles. Mano iwacho ni koro ne en twaka ma bende koro chung ji mopogore koro wacho ni to ang'o ma gidwaro timo ka achiel kod chung margi mago motegno. Mano wuoye wach mar debate mar jolup ker ma bende koro notim midhiambo ma nyoro kata tieno piny orugo kawuono. Nitiere tipo kanyo mar Rigathi Gachagua mar UDA kod Martha Karua mar Azimio, wan kanyo to kod Justina Wamae kaachiel kod Ruth Musheru mabende Ruth Musheru mar Agano kaachiel kod Justina Wamae mar Roots Party. Mano wach mabende koro wadhi kanyo kadonjo ite mago maiye kendo kaka imiyowa kae ite mar 2 tibiro neno mana tipo mar Uhuru ka en Seychelles mano Victoria kocha cha kata log tich mar Seychelles kuma bende en limbe mar ndalo 3 kaka koro ne odhi neno kar le neno kanyo puge nitie madongo ahinya kendo koro nokete mondo owuothe kanyo ne ana gigo ma bende koro ywayo jolimbe e pinyno. Kwale Sea and Poverty amid titanium riches ite mar 3 mano ma The Daily Nation bosomo kanyo. Raila, I'll lower the cost of living. Mano molo Raila Amolo Odinga mar Azimio la Umoja kane ene county ma Nakuru ka wacho ni koro ngima ma koro idho ne japiny mane gima tuong' ahinya ma en koro singo mar neno ni koro duoko piny kin ndalo 100 ka en ofise kosebio yiere kaka ker ma pacho ka noloso gelgel. Odinga bende koro wacho ni obiro dhi duoko piny bech gik moko manyaka gi sani koro oidho. Ne nitiere kanyo notene kanyo to kod Governor Lee Kinyanjui ma Nakuru e kind jotelo mamoko. UDA Azimio in tussle over Nyayo Stadium for final rally. Jalup ker Dr. William Ruto gi Raila Amolo Odinga koro nyaka gi sani koro chal nitiere koro gilaro kata bende chal nitiere gidwaro Nyayo Stadium gite mondo gitime rally margi mano mogik ma tarik 6 ma bende itieke campaigns kata kamane wacho ni jogo kweth mar Ruto to nowacho ni koro gise chulo kanyo kendo kia kata okong'e kata ni to koro iwacho ni it's not clear who between Ruto and Mr. Odinga booked the venue first. Kiani to ng'ama ne oyude kanyo mokwongo ng'eni dwaro jogo campaign mogik ma bende kore go godo riti kata mikwa godo mbulu mogik ndalo 3 motelo ne yiero kaka chik bende wacho. Will control parliament. Will control parliament, Ruto says. Mano William Ruto wacho ni kako neno to gidhi bedo gi jod bura mang'eny kendo koro gine ma gibedo jogo ma bende koro iwinjo duondgi e od bura ka bende yiero mabiro seru. Mano kanotimo campaigns odiochieng' mano manyoro e gwenge mag Ukambani. How IBC will transmit poll results. Odiochieng' mano manyoro IBC bende koro ne chako timo kendo kaka ranyisi kaka duoko biro bedo ka wuok e gwenge opogore. Kata kamano test manyoro nogono ne gitimo ng'itemo results mar 580 mawuok e pinje opogore kendo iwacho ni mana mawuok e county ma Nairobi kende emane obiro e wang' sa kaka dwarore. Polling station 12 mawuok Mandera County ne ok ochopo bang' ka koro ne report biro kanyo e seche mabende koro chenro makamano dhi nyime ni nitiere fiber optic kata ton mbui moko kata yorego mago mag mabende ne timo tijno ne koro nitiere kaka ne ok ni kare kata kamano gisingo ni mano temogo IBC wacho ni temogo konyo gi ng'eyo ni to ang'o manyalo timore to ere kaka inyalo kony omiyo ji ohore kendo gibiro time e yo makare. Foul play suspected as ICC witness dies in Kakamega. Nitie japuonj moro ma bende koro nowito ngimane. Japuonj no iluongo ni Christopher Koech ma bende puonjo Kaunga Primary e Mumias. Iwacho ni koro notho e yono bende koro koyanga ahinya. Mano bang' ka koro chieng' Jumapili oring kode kar thieth ma Kakamega ka obedo matuo mana matin bang' ka osewuok e skul. Bang'e to bende koro ne odhi owito ngimane. En janeno mar ICC e bura mamako William Ruto kod Ker Uhuru Kenyatta ma donjo 2018 mano jokene ratiro mano yango ni ne en achiel kuom joneno kendo nobeno dhi golo neno e wach mar okil Joe Musheru. Sakaja tells MS to stop awarding contracts prepare handover. Mano Johnson Sakaja senator kendo malaro kom mar governor ma Nairobi
onyiso Nairobi Metropolitan Services motelo kod Badi, General Badi, mondo kik gichiw orak mag gedo piny nikech moko nitie mane osechiw to giriti nyaka koro yiero tim, nikech giwacho ni en gino manyaka gie sani koro kuno bende timo dong' wige 3 kende to gichiwo orak ma samoro bende gin koro ok gibi yie godo. How bid to probe oil import deals flopped, mar weche mag mbadhi kembe mago ma bende koro iwacho ni onego bed ni koro kelo modhi osebed kinono ahinya. The dirt, fault and political blunders of running mates. Wan gi Justina Omae, wan kae kod Ruth Wamboi Musheru to kod Rigathi Gachagua kaachiel to kod Martha Karua. Mago bende nitiere debate otieno ma piny orugo kawuono kata midhiambo manyoro, kendo ng'ato ka ng'ato nowacho kanyo. Kenya Kwanza owacho wach bottom up, Hustler Fund, education, thieth to kod weche mopogore opogore. Azimio nowacho kedo kod mibadhi, pesa marito kanyo jomoti, Baba Care, free investigation, Jubilee Continuity Handshake kod BBI. Mago gik mabende koro nitiere kanyo. Ibo neno kanyo Kenya Railways to pay Muhoroni evicted 20 million in compensation. Jok mabende koro nodar wang' gach reru ma Muhoroni kochibo chul gi milion 20. Familia go mabende koro ne oti odar kode ma bende koro onego bed ni gibedo. King'eyo ite mano matoke kae mar oboke mar The Daily Nation, weche mago mag somo mago atim on the spot over 85 billion shillings expenditure, kendo kanyo mano bende koro ni tiyo godo, iwacho ni ne gitiyo kod ikomenda 221 ka penjo gimomiyo omenda no bende noti godo yono makare, kendo mago anicho osewacho ni oikore mar ler kaka omenda no noti godo gi inspectors bende. Chepngetich, Ethiopian had a plan but I was well prepared. Mano weche mago mag ng'wech wan kae to kod ja Kenya Faith Kipyegon mabende noloyo 1,500 meters mago mag ng'wech e piny maro mar piny mar Amerika kocha cha, en mano kelo gold mokwongo ne piny mar Kenya. Weche tuke ng'eny ahinya kanyo. Weche tuke ng'eny ahinya ka ibo neno kanyo. Ten Hag mano coach mar Manchester United omor ahinya to kod jatugo Eriksen kaachiel kod Martinez mano pre-season kata bende ka koro ikruok ne season. Ong'e The Standard, big clash of deputies, mano wach ma debate manyoro kanyo ji ang'wen, Justina Wamai Roots Party, Ruth Musheru Agano Party, Rigathi Gachagua UDA kaachiel kod Martha Karua mar Azimio. Wacho points mopogore opogore. Gachagua wacho niya, I like to look at life. Wacho ni kanyo otemo mondo ng'i anena ngima e yono makare ahinya. Ni en kaachiel kod William Ruto gin gibedo kanyo achiel, kendo koro nitiere gin gi gol achiel ma bende gidwa ni mondo koro gilo, omiyo koro onge ywaruok moro amora biro bedo e kindegi. Martha Karua wacho ni koro ywaruok e lela kaachiel kod winjore kanyo to kod jatendi, mano en gima bende nyiso ni onge to kod luor. Gibiro neno ni gikoro giketo pogruok mag gikende kendo gine ni gitiyo kanyo achiel. Mago weche bende koro nitiere kanyo. Ibo neno kanyo kaka debate nodhi ite mar ariyo, ite mar adek, gik ma ji nowacho te kae, kendo corruption and push to legalize bank dominate Wamai Musheri debate mano mokwongo mar Wamai kaachiel to kod Mutua. Weche mag kedo gi mibadhi kaachiel to kod keto nyasore bedi kaka gino ma bende nyalo pedhi kendo ter gik ma bende nomako ahinya topic ma debate mokwongo. Different routes that led to Karua Rigathi picks as running mates. Ibo ng'iyo kanyo kendo koro wanyne kwan atamalo 49 mago ma bende koro mbulu mar paro Martha Karua ni mbele, Rigathi Gachagua ni kwan atamalo 20 to moko go oriwo kwan atamalo 20 to kod achiel. Kwan atamalo 90 mag supporters mag Raila mor kanyo to kod yiero Karua, to kendo 80 kuom gi bende oyie ni Karua dhi kelo mbulu ma Mount Kenya. 67 mag Ruto oyie gi Gachagua ka 59 kwan atamalo bende moyie no dhi kelo mbulu ma Mount Kenya. IEBC bosses why we could delay polls in some areas. Nitiere gwenge moko ma IEBC no osewacho ni yiero deko ok nyal time tarik 9, mano kaka Mombasa County kom mar gavana kende ema samoro yiero nyal tim bang' kaluwore kod buche mathoth ahinya ma bende koro mako wachno. Wacho ni koro biro chunogi mondo mi gichor yiero no nyaka odiochieng' machielo. It's the daring second liberation leader just days away from making history. Mano Karua ibo samo kanyo ngima mar Karua kanyo to kod weche gete
sombe duto te. Rigathi Gachagua bende nitiere kae ka ite mar abiriyo koro ndik ni Unbowed Gachagua set sides on the price. Koro ji ariyogo ibo neno kanyo. Raila and Ruto coalitions plus million on Facebook campaigns kaka Facebook mag jotelo ariyo Raila Amolo Odinga kod William Ruto Facebook mag-gi osebedo koro ka yudo omenda kaluwore kanyo to kod lendo mabende koro ilando mag Raila chieng' kinde dwe mar 9 higa mokadho nyaka dwe mar 7 ne en gi 120 ka Ruto nigi 500 to kod 30 to kod 5. Gin pesa mabende koro donjo ahinya donjo kaluwore kanyo to kod Facebook mag-gi mabende koro nyaka gi sani koro loso pesa. Nitiere kanyo bro somo kendo koro iwacho ne gin omenda mathoth ahinya. We will see loopholes in relaying election results. Chebukati assures wacho kanyo ni koro gigo matemo mondo mi koro duoko kioro kik chopie makare gitemo dina semi ranyisi kaka ne gitemo nyoro koro Mandera bende koro ne theko giwacho ne gidhiketa. Azimio accuses UDA of making empty election promises. Jo Azimio wacho ni koro jokanyo mag UDA wacha gik ma onge mabende samoro ok bi chopi kendo mondo wuond godo jopiny. Jowi Maribedi found confession statement Kimani Madatra mano wach mar nek mabende podi nono kanyo. Wan kae to kod no cheap unga yet as Miller seek assurance of payment. Bei manicha wacho ni mogo koro nego bed shillings 100 mano kilo 2 koro iwacho nyaka gi sani koro joreg odumago owacho kanyo ni yawa nyaka wadwa ni mondo kuong chulwa mokuongo ero oseket winjruok gi piny owacho wadwa ni mondo koro chulwa kaka nwawinjore mondo koka beino odok piny. Omiyo sani koro kata ka podi dog yudo ka mogo en siling 220 kata 210 kik ibuogi nikech kik ing'any ni imayi ok mayi en ni koro pok oket winjruok makare kata bende koro pok ochak kete tim. Omiyo mano ibiro neno e kinde mabiro. Retired governors fight for monthly millions. Governors mabende koro tieko koro nyaka gie sani koro gidwaro omenda mathoth mabende gidwaro omenda ma dwe ka dwe mondo mi koro ka obed kaka pension kata heri margi weche mabende koro bro somo. Court told former KDF soldier doubted paternity of children sought DNA test. Iwacho kanyo ni koro nitiere jalweny moro ma bende nicha koro nego jaode Joyce Siombua kaachiel kod nyathine ma higa 10 kaachiel to kod wuode bende ma higni 5 ma bende koro no iko. Ne en gima ne choseno ne dwe mar 10 tarik 26 kata kamano en bura bende dhi nyime wacho ni koro nochich kanyo to nyithindo gi ok nyal bedo meke gima bende nokelo achiedh nade ahinya. Wan kae to kod tipo mar Mwangi wa Iria gavana ma Murang'a ne owacho ni koro chiwore ne muluo Raila Amolo Odinga mondo bi oyiere kaka jatend migao. Nyaparo Mwangi wa Iria nicho chung president nicha koro kobedo cleared kata bende nokopuodhe kaluwore kanyo nokochopo koro noduogo wacho ni ene azimio. Weche mag tuke boneno kanyo. Faith Kipyegon jang'weche ma Kenya jang'wech marahuma mabende ne nyako mokwongo loyo ding'wen tukego mag world mano jang'wech mapacho kae kendo jakanyo mar KDF. Mane giko mag mi nono mar oboke